riembo bedo godo. Ere kaka winjo bedo ngi nyaka ubed osiep. Nitie gimiluongo kidhi e training, nitie gimiluongo ni teamwork. Nyaka ubed achiel eka tijni biro tiyore mayom. Tijni biro tiyore mayom ka un kanyakla e paro achiel. To kae bende ng'e niya, driver ni bodyguard ok en watni. To bende en gi gima nyalo negi. Koro nitiere gik ma sensitive ma ok inyal uwacho wach tich peke yake. Wadhi kawo jatelo sadi saa achiel. Full stop. An kawa saa 11. To bedo bi bedo osiepne. Yes. Kidek wang'e bedo bi bedo osiepne. Koro kusechopo, ng'ama onego bed ni jatelo nyiso kama ji dhiye en bodyguard. Ok driver. Driver ng'e kaje. Driver en ni Luka. Koro bodyguard ema nyiso driver. Sama jatelo wuok e dhode kacha, ng'ama dhi kawo bag ne moting'o en bodyguard. To koserwake gari, osepenje ni wadhi office direct koso wadhi kanyo. Office. Wacho rumo. Driver onge gima owacho en nyiso ni kendi nyisi mos. Office. Office kanya ma break mokwongo yudie. Koro yo midwa lewo mondo ichopi office, bodyguard ok onego samoro ng'e. Kariyo kanyo kisakwa. Yes. Ntiere samoro intiere jam kata dhugruok mar nyamburko mathoro bede apini mathothene ahinya to ma Nairobi kae. Tiyudo ka samoro iyudo ka geche ahinya to nyamburko mag jood bura kod